Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' kawa puonjore kendo wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono wadhi go mbaka kotenore kod ang'o, wadhi go mbaka kotenore kod tuoche mag odundu mag muya ma bende daktari mar osechopo e chuny boma ma Kisumo e studio ma Kisumo wadwa go mbaka kanyakla. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano nya daktari kaka watimega, ibro nyisa ni nyingi ng'a, in nyakanye, in laktar molonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Nyinga en Masi Amondi, anya lego kaugagi, to sadi an daktari maneno jite, ma dongere waluongo ni general practitioner. Erokamano nya daktari amor mar bedo kod penj laktar odiechieng' ma kawuono kawa wacho ni ngima en mwandu, wapuonjo oganda kaka wanyalo bedo kod ngima maber kendo warwaki kod mor mokalo. Daher mondo mwago mbaka kotenore kod tuoche mag odundu mag muya kata upper respiratory infections. Daktari, tuoche mage mathoro mako odundu mag muya, kuonde kaka muya kale umi karidore nyaka e ubo, gin tuoche mage mathoro mako kapok wadhi matut? Kawarango, tuoche mamako wach mar kor koni gin aina ariyo madongo. Achiel gin kute ma waluongo ni virus, to kaka virus gi iyudo ni gin aina mopogore opogore. Mang'eny ahinya iyudo ka wan gi virus ma waluongo ni rhinovirus, wantie gi coronavirus manyocha wakedogo gi, wantie gi virus ma waluongo ni adenovirus, influenza virus. Mago ema hie kelo tuoche mag virus kawapimo. Moro kendo iyudo ni kute moko ma waluongo ni bakteria gi. Kawarango kute mag bakteria, to moro mathoro kelo tuoche mag kor koni en moro ma waluongo ni group A streptococcal infection. Mano emiyudo ka ng'enyne kelo tuoche aina gi. To kopogre gi mago, to seche moko iyudo nyaka bakteria moko ma waluongo ni Neisseria gonorrhea, nitie tuberculosis moro mabe wasekedogo e higni mang'eny. Erokamano ahinya. Kotenore kod twak waneno ka wantiere kod upper respiratory kod lower. Koro tuoche mamako upper kata kute kaka mipimo no viruses, gimako upper gi lower koso thothne gin upper kende daktari? Maachanogo ng'enyne iyudo ka kelo upper. List na no ma kelo lower kende en ma waluongo ni tuberculosis no. Moko go modong go te gin iyudo ka thothne gikelo mana upper respiratory tract infection no kende. Daktari, neno kikelo na picha maber mokalo, daher mondo mi wuothe kod okang' kokang' mana matin kotenore kod picha ni mondo mi pimnwa gi madedi hero mondo mi wapuonjre godo kotenore kod kor mamalo kod kor mapiny kod tuoche mathoro mako kor. Picha ni diher mondo mi wang'e godo kata wapuonjre ang'o? Koro picha ni tango nwa kor kia malo kidhi nyaka piny. Kawa wacho wach kor, tuoche mamako kor, kuonde ma wawacho en ni mano wachake sinus. Sinus gin nafas ma wayudo ka nitie e dier choke mantie e wi ng'ato. Ka wa kanyo to ng'ato dhi e ume, ma kanyero ndik gi dho ngere ni nasal cavity. Kawa ae nasal cavity to waridre chien, kawa donje pharynx, kanyo be pod muya kale. E dier pharynx kanyo wabro yudo gimoro ma waluongo ni raum miluongo ni epiglottis. Epiglottis no tije en tiyo ka raum ma sama ng'ato muonyo chiemo to dino kar muya mondo chiemo donje toke kumiluongo ni esophagus mondo donje iyi. Koro epiglottis no be wakwano kaka kuonde go minyalo yude upper respiratory tract infection. Kawa wuok e epiglottis to waridre piny matin, wadonje larynx. Larynx kanyo be pod muya tiyogo, muya kalo ka endelea ridre piny. Kawa wuok kanyo to wachopo nyaka trachea gini. Trachea kanyo e giko mar upper respiratory tract infection. Lakini kiendelea dhi piny to trachea koro pogre mi bronchi, kiendelea ridri piny, bronchi bo pogre ka mi gik moluongo ni bronchioles gi dho ngere. Kwatieko bronchioles to koro wadonje obo e lung. Koro bronchioles, bronchi gi obo, mago ma koro waluongo ni lower respiratory system. Koro mago bro mi lower respiratory tract infections. Modong kwa ae larynx kwa hidho malo, kwa ae trachea kwa hidho malo kwa dhi, mago duto te gin upper respiratory system.
Daktari manyiso ni kor opog diriyo mana ka kipimo no wantiere kod kor mamalo kod kor mapiny to tuoche mamako kor onyalo mako mamalo onyalo mako mapiny kata onyalo mako mamalo gi piny giduto te. Kaka wapime no tuoche go nyalo mako mamalo nyalo mako mapiny to seche moko be iyudo ka chako gi mamalo to dhi oridre to donja mapiny lakini tuoche go opogore to koro pog nyadiriyo kor mamalo gi kor mapiny. Daktari kipimna ni jomage ma thoro bedo kod thuolo mamalo mag bedo kod tuoche mag kor ginyalo bedo kor mamalo kata kor mapiny. Koro nitie grube go ma somo osepimo kendo somo oseneno ni magi e grube matemo mayudo tuoche mag korgi ndalo mang'eny ahinya to kendo grube gi iyudo ka seche moko gin ka giyudo tuoche gi to tuo biro mager kipimo gi jomoko modong oganda modongo. Grube gi achiel en ni wachako kwarango gi higa mar ng'ato. Hik ng'ato warango nyithindo matindo man gi higni 5 kod jodongo mano nyiso ni jogo ma okalo higni 65 kanyo gihinyo yudo tuoche gi ndalo ka ndalo. Ka wawuok kanyo to warango jogo ma wawacho ni nigi tuoche moko. Kin gi tuo moro amora e dendi, obed skar, obed pressure, obed tuoche kaka asthma gini, mago duto te nikech tuoche go iyudo ka seche go gisehinyo immunity ni matin, manyiso ni in koro kiyudo exposure ni kute ma wawacho ka tinyalo yudo tuoche gi ndalo ka ndalo. Koa kuom mano wan gi jogo ma wacho ni nigi gik allergies. Isewinjo ka ng'ato wacho ni nigi allergy mar koyo, allergy mar buru gi kaina go. Allergy gi miyo ng'ato bedo ni in over time intie gi inflammation ma ndalo ka ndalo inflammation nitie. Koro inflammation ni biro interfere gi kinga ni mar kor mangiso ni in nyalo yudo tuoche gi ndalo mang'eny kipimo gi joweteni. Ka wawuok kanyo warango kuonde ma ji ochokre to kar chokruok ting'e ni en kuonde mopogore opogore. Chokruok nyaka kata bet e skul, chokruok nya bet e matatu kama wabetie cha nikech ikia ni jirani ni chal nang'o. Chokruok nyalo kata bet e bus station, chokruok nya bet e ot kacha wawach ni nitie ng'at achiel man gi tuo mar kor to wabro neno bang'e kaka tuoche gi wuotho. Koro ka ng'ato nigi tuo mar kor kacha nyiso ni jogo duto te mabiro in contact gi ng'ani gin at risk mar yudo tuo mar kor gi. Daktari daher mondo group moro kendo ma waseyudo ka hinyo yudo tuoche gi gin jogo ma ywa ndawa be. Erokamano ahinya. Awinjo kimulo kacha nyithindo ma pod tindo, wamulo kacha jodongo ma higi oseniang', jogo manyalo bedo kod tuoche mopogore opogore, kata jogo ma samoro nitiere kod timbe mag ywayo gik moko kaka ndawa. Daktari ka wang'iyo tuoche mag kor, ipimonwa kute makelo gi nyalo bedo virusi kaka nyocha ne wantiere kod corona. To ka wang'iyo kaka oganda, tuo mane mag kor mathoro ga bedo mang'eny, tuoche mag odundu mag muya mathoro ga bedo mang'eny ma ji mang'eny thoro mako. Koro ka wang'iyo tuoche gi mag kute gi ma ji thoro yudo mang'eny gin mikelo gi virus nikech mago te mawuotho ahinya to mago te mamako kuonde mang'eny e kor mamalo. Lakini magi be depend ni en part mane e kori kae ma tuo ni omako. Nitie kuonde moko e kori mamalo no mibro yudo ni gin yie thoth tuoche mibro yudo kanyo gin mag kute mag bakteria. Kawa wacho ni gamoro ka for example kamoro ka duondi gimoro ka tonsils kamae iyudo ka kanyo tuo ma kute matemo keto makele ng'eng'ne gin bakteria. To ka warango malo e umi kilor piny kidhi e duondi kama ne wacho ni pharynx ka kanyo iyudo ka hie thothne ikelo gi virus. Magi nyalo bedo kute mag bakteria kaka tonsils, kute mag viruses bende nyalo kelo tuoche. Kora dwani mondo imiya ranyisi mag kute ma ikelo tuoche mikelo kod virus ma thoro mako kor gin kaka mage? Okay. Koro ranyisi opogore kendo kila ng'ato biro gi ranyisi mopogore to kochuno ni nyaka ng'ato oyud ranyisi machal gi nyawadgi kata oyud ranyisi te ma wabro wacho kaka wuono. Lakini warango chako gi wawach ni ng'ato nyalo yudo liet mar del kata winjo koyo mang'ich ahinya sama jowetene to onge shida. Nitie jogo mabro winjo ka dendgi onyosre. Nitie ng'ano mabro winjo ka oyudo en ga honda. Nitie jogo mabro biro gi thinyo
tiyudo ka thinjo ni seche moko kata kochopo gotieno to ng'ato dinre ma ng'ato yudo shida kotemo yweyo. Moro kendo minyalo yudo en ni ng'ato wacho ni duonde ile kata duonde rame, to kotemo muonyo chiemo to winjo ka en gi rem samo temo muonyo chiemo cha. Ka warango nyithindo matindo ka, ing'eni nyithindo matindo seche moko ok nyal nyiso wa gigi. Koro kuom nyathi matin, gigo ma wanyalo neno en ni iyudo ka nyathi machon nitie atia maber, sama nyathi koro tuo to nyathi chiembe bet matek, ama nyathi ywak ahinya ma ok inyal hoyo nyathi, kata iyudo ka nyathi manen very active, nyathi koro okuya kuya, nyathi ok tug, nyathi ok kata kidwa oro kamoro kata nyathi onge raha. Gigo kendo ma wanyalo yudo en ni iyudo ka ng'ato dende rame nyaka kuond ka joints koni. Mago some of the things minyalo yudo ka biro gi tuoche mag kor mamalo. En tuoche mag odundu mag muya, daktari pimonwa kendo leronwa maber mokalo. Opimonwa kata ni thothne yudo ka gini thoro mako nyithindo ma pod tindo, jogo ma higi oseniang', jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore, kata jogo ma obedo exposed gi kutegi, ma bende nyalo bedo kamoro amora. Onyalo bedo e matatu, onyalo bedo kanisa, onyalo bedo e chiro kod kuonde makamago. Daktari ka nyalo duoki chien matin, ni pimonwa kata ni ahinya ong'eny ga kuom nyithindo ma pod tindo. Ang'o momiyo nyithindo gi nitiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoche odundu mag muya? Ang'o matimore kuom nyithindo ka? Joma nyalo bedo kod tuoche mamoko mamiyo immunity kata reteke mag del dok chien, ni sepimonwa joma jodongo bende sepimonwa, to nyithindo ang'o momiyo kata ang'o matimore ga kuom nyithindo? Koro ka warango kaka tuoche gi wuotho, ema miyo nyithindo bedo group moro ma bet at risk kipimo gi jomoko. Nikech tuoche gi wabro yudo no wuothe ndalo ariyo. Achiel en ni wach ni ng'ato achiel nigi tuo mar kor mamalo, to ng'ato jir kata fuolo e muya kamoro machiegni kodi, tigamo muya no. Sami gamo muya no, kute ka donje system ni tema koro bro miyi tuo. Mar ariyo, ibro yudo ni samoro ng'ato ng'ama nigi tuo ojir kata fuolo e lwete to mulo kamoro. Kose mulo kanyo to ini be ibiri mulo to okilwoko lweti tidhi mulo wang'i kata umi kasti yudo tuoni. Iyudo ni joma dongo nyalo kingre nikech gin ging'eyo, inyalo ng'is ng'ato ni kik itim to kirango joma nyithindo, nyathi bro dhi tugo kuma jowetene nitie, nyathi bro mulo kuonde ma nyawadgi samoro mane nigi tuoni owe kutegi. Nikech nyithindo sama tugo mulo kila kitu, omulo wang'e, omulo ume, to kamano kaka okelo tuono e dende. Ma bende wayudo kata ni nyithindo nyalo lando tuoni mapiyo piyo, ginyalo gami mayot kotenore kod kaka gitugo, samoro gidhi e skul, samoro gine kanisa, gina e Sunday school, gichikore gimulore, to joma dongo ng'eyo ni kapo nono na fuolo to nego bende atimo 1, 2, 3. Daktari ponono ni ng'ato oseneno ranyisi gi kuom nyathi okumo, nyathi manyocha chapni, oyudo ka nyathi kendo koro ok chiem, liet, kachiel kod jony mar del, samoro chwakruok mar del, mochich ni nyaka bede ni nyathini kata an owuon anyalo bedo kod tuoche odundu mag muya. Okang' mane ma ng'ato nego bed ni kawo? Koro sama nyathi, ing'eni joma nyathi tuoche gi thoro bet mager kuom gi nikech nawacho ni nikech higa mekgi. Koro nyathi sama yudo ka tuoni oyude, gimokuongo mona gitim en ni samoro tuo awacho ni ji nyalo yudo liet mar del. Kintie ot to nyathi nigi liet mar del, tinyalo miye yath mar duoko liet mar del do chien. Kasto kisemiye yadhno, gimone gitim immediately en ni ichako wuothi dhi subtal man machiegni kodi mondo daktari orang ni nyathi, mondo daktari opim one ni en part mane e kori ni, nikech wacho ni tuo ni nyalo bet e sehemu mang'eny ka warango kor mamalo. Koro daktari mondo orang ni ongisi ni shida nitie kanye mondo pang chieth. Nikech kaka wasewacho, iyudo ka moko nya bet bacteria, moko nya bet virus. To ken virus to mano koro ing'eni thieth bet mopogre, ken bacteria to thieth be bet mopogre. Koro ot kanya kacha inyalo mana miyo nyathi yath mar duoko liet piny, kasti bi subtal mondo warang ni nyathi, mondo wapang ni thieth makare. Yedhe gi Dr. Masi onego bed ni miyo nyathi ka nang'o, nikech samoro watemo ga duoko chien wach mar ng'ato dhi adhiya to nyiewo yath. Ere kaka janyuol onego bed ni miyo nyathi yath maduoko rem chien? To onego bed ni omiye kuom ndalo manyalo romo adi kapok wacho ni oyo gini tasemiyo nyathini kuom ndalo madhi mana 3 kata 4 mondo bi koro adhi atere ir kata Dr. Masi odhi onene. To weche mag nyiewo yath kendgi bende watemo ga duoko chien. Ma iwacho ang'o daktari?
weche mag jiyo yath watemo duoko kendgi, lakini gimomiyo wawacho ni inyalo miyo mana yadh duoko lieth cha chien en ni nikech nitie nyithindo moko ma sama lieth no dhi malo to nyathi nyalo kata riere ni e ot nikech liet no. Emomiyo wawacho ni kisemiyo yadhno tachiel kachiel irie idhi e osiptal. Ok abwacho ni imiyo nyathi yadh lieth odiechieng' 3 kapok ibiro. Imiye mano odiechieng' mokwongo cha mondo waduok liet ne piny. Ka liet osetemo duogo piny to koro ibiro mondo wane mwandikni thieth maber. Yadh liet kende ema wacho ni yath miwacho ni nyalo chiwo e ot iwuon. Yadhe modong' go te ber ka daktari mandiko ni mondo ndikni gi dos, nikata kata yadh liet ni imiye gi kilo mar nyathi, ok chiwa chiwa. Ma seche ma janyuol chiwo yadh liet to nego bedni nitiere safar ma kata ka ene peng kata ka ene apiko to temo matek mondo mi ochopi ir daktari ng'iyane, nikech ni wacho kata ni liet kodhi ahinya to nyalo kelo chandruoge mamoko kuom nyathi. Daktari, kapok adhi mabor ahinya, pimna mana matin, liet miyo nade nyathi riere, to rach mar rieruok mar nyathi, nikech samoro ng'ato nyalo wacho ni awe akwonga pime mondi, ang'iyane mondi, to ang' nokel rieruok cha. Hinyruok kata rach mar rieruok ka nyathi oriere ni dala en ang'o gini? Nikech rieruok, sama nyathi riere, ing'e ni nyathi nyalo wach ni lose consciousness nikech kako riere cha. Sama lose consciousness no, nitie gik manyalo timre, nitie kako onego bed ni nyathi ma riere ichiedho. Nitie yath monego bed ni miye machungo rieruok cha. Manyiso ni sama ibet kode e ot, to riere ni e ot, ok oyud yadhno. Onyalo riere dakika mang'eny ma ok ber ni obwongone. Sama nyathi riere, o interfere nyaka gi oxygen circulation madhi e obwongo. Dogi neno kamano koro nyalo kelo hinyruok mambele marach bang'e ma wayud kata ni koro wadwa bete gik moko ka ICU mondo wasapoti bang'e nikech oxygen madhi e obwongo ne wadiyo matin sama nyathi riere cha. Emomiyo wacho ni kik nyathi riere ni e ot tibet. Kinyalo to ting' nyathi ikel sama kore kineno ken gi liet cha. Yath michiwa chiwa mondo oduog piny matin. Erokamano nya Dr. Mercy, kiki dhi mabor kata matin jahera mar chenro ni, nikech wantiere kod Dr. Mercy Ochieng', watudore kod achiel kachiel e studio wa Makisumo, kendo wang'iyo tuoche mag odundu mamuya mamalo. Kapo nono ni neno ranyisigi ne wawinjore kacha kaka Dr. Mercy olero, kiki kaw ni pimo ni ng'iyo, ane wabro ng'iye kuom ndalo 2 ndalo 3. Idhgi nyathi mtoka, idhgi nyathi apiko mondo mitere hospital. Ka waduogo to wabodhi nyime kod chenro ni, kik wil namba mar SMS en 23600. Facebook page en page laktar, page duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuoche mag odundu mag muya, ibroro e yor SMS, kendo Dr. Mercy biro duoko, kik idhi mabor kata matin. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ingeni tina oheri ahinya. Tuane osetimo nyaka nyasi mar ng'eruok. Tuano kahero tina kata matin. رمضان ده حياتي، رمضان ده خيالاتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 رمضان ده رحمة. Yero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Chir ok ng'ur seche te. Ntie seche
moko machir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Gitibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811 *281# to get chir mar geno. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibne godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Imeenda kabisa. Hapo nyuma nilikuwa naona ni wanaume wanashinda, lakini last week nikaona mwanadada ameshinda. Na mimi nikapata motivation, nikasema kama yeye ameshinda, why not? Kwa hivyo nikajaribu, na leo niko hapa. Kaende jackpot is real. This is reality. I am a winner. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Masio Odiechieng' ma kawuono wang'iyo tuoche mopogore opogore mag odundu mag muya. Daktari nopimonwa kacha ni nitiere ji mang'eny mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoche gi. Kapo nono ni nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka tuo mar sukari, tuo mar pressure. Kapo nono ni ina jagono ma hike osedhi moniang' matin ngini 65 kadhi nyime kotende kod rateke kata immunity mar del. Kapo nono ni intiere kod nyithindo matindo, bende githoro gamo kute gi kotende kod kaka kute gi landore kod kaka nyithindo nyalo tugo kendo mulo kagamo kute gi e yore mopogore opogore. Dr. Masi machiegni kendo mana kama ne wantiere cha, seche ma iseneno ranyisi gi ni wacho kacha ni kik ng'ato bed gi nyathi dala, ring gi nyathi kitere hospital nikech nyathi nyalo riere kokalo kuom liet, to rieruok ni dhi interfere nyaka go buongo mamuya kata remo ok dhi chopo e obwongo maber manyalo kelo ne hinyruok ne nyathi. Kosekel nyathi kaka Dr. Masi, thoth ne utimo diagnosis nango mondo mi ineni ma ato en tuoche mag odundu mag muya. Okay. Koro tuoche mag korgi ng'enyne, kwanza moko mawacho ni mako kor mamalo gi. Mana ranyisi ka ema ng'enyne watiyogo mondo chak miyo wa direction ni wanyalo bet ni waparango. Koro kisemiyo wa ranyisi gote ma warango ma wawinjo ni magi ranyisi minigo to magi biyongego, daktari bro pimo. Kuonde adek ma daktari dwa pimo. Achiel, daktari bro rango nyathi, one ka nitie gimoro kanyo. Mar ariyo, daktari bro rango duond nyathi, nikech wacho ni tuoche gi moko inyalo kata neno e throat kama oluongo ni pharynx chande, moko inyalo neno e tonsils. Koro daktari bro kawo torch to omenyo to rango duond nyathi. Mar adek, daktari bro winjo kor nyathi mondo winj, nikech nitie nyithindo moko kaka wawacho ing'eni tuoche gi ka ranyisi gi odwa chalre. Tineno ka wawacho ni wadhi nyaka piny e trachea makoro nitie gi piny matin e kor. Koro daktari bro winjo nyaka kor nyathi, owinj ka samoro kor mor. Kuom nyithindo matindo, watieko timo examination ni ka warango nyaka it nyathi. Nikech ka warango kaka maumbile nitie gino ma waluongo ni Eustachian tube. Eustachian tube connect duol gi it. Manyiso ni nyathi nyalo bet nen gi tuo mar duonde ku, to nikech connection no iyudo ka tuo no dhi nyaka ite. Koro kuom nyithindo watieko pimo ni koro mano warango nyaka ite. Kanyo koro acho na setieko timo physical examination. Ka tieko mago to koro nego bed na yudo direction
ni wanyalo bet ni wadil gi tuo mane part mane mar kori kae. Nitie vipimo moko be achiel ariyo ma inyalo or kar lab, lakini ok or kuom kila ng'ato. Inyalo rango ng'ato achiel ariyo depending on kaka ng'ato ranyisi ne nitie. Koro nitie jogo mibore lab, nitie jogo mokibiore lab. Ta lab ng'enyne en mana vipimo ariyo minyalo dwar kuom ng'ato. Achiel en moro ma wahinyo luongo ni complete blood count cha. Mano ing'e ni rangonwa mana ni white blood cells nigi. Giresponde e yo machal nade. Nikech mano be nyalo miyo wa bearing ni wadwaro mana mama kawaida. Mar ariyo ma ok pim kuom kila ng'ato en moro ma waluongo ni throat swab. Throat swab chon aparo kalo ne wahinyo tiyo kode sana kwa pimo wach mar corona. To kopogre gi coronavirus, moro mane wawacho ni kute mag bakteria miluongo ni group A streptococcus cha, mano be inyalo pime throat swab. Koro mago e yore ma ipimo go tuoche gi. Ikawo ranyisi, itimo examination mar del, kasti nyalo medo gi vipimo ariyogo. Ma ok en pimo achiel, bende ok en ng'iya jatuo tiwacho ni ma nitiere kidienje mopogore opogore ma inyalo ter nyaka lab to ok duto te. Daktari, aneno ka ote moro donjo na kama owuok kuom Masi kutoka Siaya. Onyiso kata ni penje na Dr. Masi ni to seche ma nyathi dende ochwakore kata ng'at maduong' dende ochwakore to chichno nyalo bedo kod tuoche mag kor. Yedhe mage ma onego bed ni miye koso yath moro amora makweyo rem? Yath makweyo rem ma sana ng'ato nyalo tiyogo en miluongo ni paracetamol cha. To kaka wasewacho ni kuom nyithindo paracetamol ichiwo gi kilo. Ema miyo joka wacho ni ber inyalo miye, lakini ing'e ni nyalo bet ni chiwo underdose nikech dhi gi kilo mar nyathi. Ema wacho ni maber ka nyathi nigi liet to osuptal moriere. To ok inyal chopo osuptal nikech ok wadwa ni liet ni bodhi mal ahinya, tinyalo chiwo yath, ting'e ni chiwo kiasi marom nade, ka siringi bi to sami chopo tipimo ni nyaka gibi sechiwo mondo wang'e ni isechako chieth chopo kuma kama wan wachako kaka wamedo. Yath achiel no ema joma dongo be tiyogo ka ng'ato nigi liet mar del. Daktari, okipimna ni bende tuoche mag korgi githoro lal kendgi, ponono ni samoro ng'ato owinje to samoro lal kata owinje to pod ochano kaka odwa dhi siptal. Ginyalo lal ga kendgi koso nyaka ang' ng'ato dhi siptal ma timne nonro ma ng'e ni ma en to en ma nikech nipimonwa ni githoro ga bedo mopogore opogore. Koro kaka ne wawacho ni tuoche gi ng'enygi ikelo gi kute mag virus. Kute mag virus ka warango maber tiyudo ni dend ng'ato, kinga mar dend ng'ato biro tieke owuon. En mana ni koro seche moko onyalo kawo time kata up to 14 days kapok dendi otieko ranyisi mag korno. Yes, nikech koro mag virus gi inyalo dendi onego bed ni tieke owuon. Inyalo wacho ni dwa rango mondo ipimine kanyalo rumo. Kineno ka ranyisi medo bet mager, ama kineno ka ranyisi koro chako lokre, ranyisi manyien mane onge mokwongo nyalo biro, to kata ka niwacho ni dwa pimo, dong koro ineno kaka nyober mondo ibi daktari orangni mondo opangni ka samoro nitie gima opogre madhi mbele. Ma onego bed ni ng'ato biro ir laktar bang' thuolo marom nade, nikech inyisowa bende ni del nyalo gore kode. Kaber to onego bed ni wakawo ndalo adi kapok wachopo ir laktar? Koro kila ng'ato ranyisi ne opogore kaka na wacho ni list ni duong'. Koro kwanyalo wacho ni kai koro wacho ni kila ng'ato wacho ni ikaw ndalo adek kapok ibiro. Nikech nitie ng'ano manyalo bet ni liet ng'eng kendo wiye bare zaidi. Dong ineno ka ng'ano kata obed mana neno odiechieng' mokwongo nyako biya. Nitie ng'ano ma samoro en gi thinyo to thinyo no dino ume makata gotieno ok onindo koywe nindo bet matek. Dong ineno ka ng'ano samoro kata odiechieng' mokwongo nyako biya. Koro en ni kila ng'ato ka ng'ato biro rango ranyisi ne. Kineno ka ranyisi ni ok ger ahinya to inyalo miye time kata mana 3 days irangi ne ka dendi dwa kedo gi gini. To kineno ka ranyisi ni dwa bet mager ahinya kata ranyisi ni bedo medre,
to ber kichaka biro subtal chon. En pej laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV wacho ni ngima en mwandu antiere kod Dr. Mercy kendo wang'iyo kacha tuoche odundu mag muya. Daktari na winjo kipimo kacha maber mokalo ni samoro bende del nyalo gore kendgi kata kamano ang' ni wamaki amaka kanyo waka wiye yueyo mondo wayud weche manyien e yo machuok. Ka waduogo to wabro chako gi kanyo kendo miyo oganda wa thuolo makende mondo mi gipenji penjo duto te magi nyalo bedo godo kotendore kod tuoche mag odundu mag muya kata tuoche mag kor. Kikisudi kikidhi mabor nikech odhi bedo thuolo ni makende mondo mi ipenj laktar nikech mano e nying chenro ngima en mwandu. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Nyakwarane in kanye kuom higni 15. In ni daga gi ng'a kuom higni gote. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno minongoni tumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma tire no kako. Kalma sana kumugazwa mkiet kando. Kama vitu nanirea. Mangani Ramogi Nyakach. Nungani kolo kolexmental. Etum dagmor. Geso kangeso sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Tijni kidwa time en mana machine mar luoko to gi kuminya yude pi. Bani bro timo gimoro moro mano duoke e dala ni kendo. To otimre mana kaka anadwaro. To yora ema dhi tiyo ka. Kuna Nikita ana digida akizitingiza hapa ndani mutago crazy. Oh mutago crazy. Alafu kuna Nikita ana digida akizitingiza hapa ndani. What's up my beautiful people, this is Mbiwi the Storyteller na kupata huu wimbo bonyeza *811*277# au sio? Na kama unavyojua saizi sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii au sio? Joma tuo ma ok nyalo yudo konyruok kuonde ma giyude konyruok kaka pile ginyalo dhi osiptende mamoko. So we are collecting some more money and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function. Jochiw thieth moko kuom counties ochaka yanga ng'anyo margi mar bandho Sara ka piny owacho to singo ni machiegni ni counties biro yudo omenda. Obila ofwenyo liete moko 12 mag ji ma ichich ni oiki e puodho moro mar jadolo Paul Mackenzie ma itudo gi timbe mag wuondo jolemo e county ma Kilifi. So far wase confirm cases aboro mag cholera. Cases ariyo osetho. Tuo nyaldiemo osekelo tho mar ji 2 Kisumo ka luoro nitie mar landruok mare ma pod medore e county no.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ka ngoro sachiel wabuido weche manyien to kapok wachopo kanyo aneno ka penjo donjo mang'eny mokalo kendo wantiere kod Dr. Masi oikore mar duoko penjo gi duto te no wacho kacha ni ka ber to kik ibed gi nyathi dala kiseneno ka entiere kod liet nikech teko mar del gorruok kod tuoche mopogore opogore otenore kod rateke mag del. Daktari kapok wadhi mabor ahinya mori nyalo pimonwa ni to rateke mag del ahinya kuom nyithindo kata joma dongo inyalo ketgi mondo mi gibed motegno nango nikech watemo ga wacho ni kapo nono ni nyalo temo weyo tiyo gi yath to ber kaka iti gi yath mondo mi geng' tiyo gi yath to kapo nono ni inyalo geng'o tiyo gi yath ni del nyalo gore gi tuoche gi to rateke nyaka bed maber. Ere kaka rateke mag del mag nyithindo wanyalo gero kata mar joma dongo mondo mi obed maber? Immunity ng'enyne rateke mar del wawacho ni in gimichamo mangiso ni kila ng'ato gimichamo cha ema contribute to rateke mar del ni. Kowacho ni in gimichamo waminang'o mano ngiso ni wadwa ni mondo icham chiemo te kido te mag chiemo kaka jo nutrition wacho to kawarango kodoko katuche mag kor koni to wan gi focus wach mag olemo nikech olemo gi wayudo ka gin gi minerals moko gin gi vitamins moko matemo konyo duoko inflammation piny e del to koro magi miyo over time iyudo ka in dendi nyalo gore gi tuoche gi mag virus ka sana sana mag kute mag virus ama kata kiyudo tiyudo ka in mari rumo piyo kata mari bet gi ranyisi mok ger ahinya. Koro maduong' kabisa en ni wacham chiemo maber kaka jo nutrition wacho. Kuom joma dongo rateke mar del mano ngiso ni kata mana moro mar rieyo del cha rieyo del no be nitie kaka contribute kinga mari mar del. Mar adek en ni nindo ni ng'ato nego bed ni yudo nindo moromo nikech sama nindo cha mane sama dendi yueyo mane sama dendi temo repair kan tie kuonde mane nditie shida moro amora bangiso ni magi gik ma ng'ato nego bed ni timo mondo iyud ka kinga mar del ni malo masasa ma kute moro amora biro to dendi nyalo gorego maber. Erokamano ahinya. Namba mar SMS en 23600 Facebook page en penj laktar bende inyalo tudori kodwa kokalo lainde mag simu manitiere TV mari kanyo mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuoche mag odundu mag muya. Daktari yie mondo mi pimna ni to thiedho tuoche gi thoro ga chalo nade to ginyalo kawo thuolo marom nade? Thieth koro ko dhi thieth nikech na wawacho ni gigi nyabet no kel gi kute mag virus kata mag bacteria. Ken kute mag bacteria to mano yo en achiel. Mano ngiso ni chiwo yath ma waluongo ni antibiotics ka. Ka gin kute mag virus to don kanyi neno ka wawacho di ng'eng'ne mag tuoche mag virus dend kila ng'ato nego bed ni nyalo gore go kendo kedogo matieke en mana ni koro nyaka wami dendi time to time ni nyalo dhi as far as jumbe 2. Koro sa ngama waserango mwapimo examination mane wawacho cha to waduogo wacho ni mae nyalo bet ni en mar virus. Thieth ma wanyalo miye en mana moro til to ko wacho ni man gi liet inyalo mi yath mar liet, ng'at man ga honda inyalo mi yath honda, ng'at ma wach ni ume odinore kuom joma dongo nitie sprays moko minyalo tigo kuom nyithindo nitie pi moro man ga gi yath cha minyalo mi janyuol to ndengo ne nyathi matine ume mondo otem kanyalo golo thinyo ka mondo nyathi oyudi yueyo maber. Jogo ma samoro dendgi onyosre inyalo mi yadhrim, ng'at ma wiye baro imiyo yadhrim nikech ng'eng'ne gin virus nyiso ni wadwa mana support dendi ka wamiyo dendi time mondo kinga nino oti mondo gol tuoni te dendi. To ken mar bacteria to kaka wawacho mano antibiotic moriere mondo watiek bacteria ni owuoge do system. Iwacho ni en antibiotics moriere mondo mi othiedh chandruogni. Daktari antibiotics gi thothne thoro kawo ndaladi mondo mi tuoni kata kutegi orum chutho. Koro geng'ne warango ni lingana gi ng'ato ranyisi ni ger machal nade. Lakini ng'eng'ne yudo ni antibiotics gi katin tibro miyo odiechieng' 5. Kulingana ni ger mar tuoni chal nade. Ng'eng ji ibo mi ndalo 5 nitie joma nyalo dhi nyaka ndalo 7. Mano e ng'eng'ne kumimiyo ji yath mar antibiotics ni. Erokamano daktari. Moro monego bed ni warango kwa doke wach antibiotics kaeni en ni ka daktari omiyi antibiotics ni tigo ndalo 5 kata ndalo 7 kichopo ndalo mar 3 tiwinjo ka dendi oseduogo maber
ok onego bed ni iwe muonyo yath. Nyaka itiek yath kaka daktari owacho, nikech kiweyo mano be biro kelonwa shida mbele. Erokamano ahinya. Waseng'iyo mano kendo wabiro mulo mano. Kata kamano antiere kod simb Evans. Hello Evans, penj laktar. Evans? Hello. Machiegni wawinji, penj laktar. Ma Aiva Sani Kangeni. An gi penjo moro ma osebedo ka chando nyathina no ja par, nyathi ma wuoyi. To en gi tuo mar kor, akiani daktari nyalo konye ni to en mani kaka nyalo konye nikech en gi liet. Samoro be ok onyal yweyo maber. Kochamo chiemo bong'ogo. Asetere hospital, natere Homa Bay, mopime to yudo ka tuo ma nawe en gi asma, yudo ka asma onge go. Motumne to ok yudo ni ang'o matime nyathino nyaka sani. Koro akiano okang' manyalo kawo ni kendo. Erokamano ahinya Evans. Dr. Masi, iwinjo chandruok ma Evans nitiere godo. Wacho ni nosetere Homa Bay, nopime to wach ni oge kod tuoche mag asma kaka nowacho go. Koro wuon to okang' mane monyalo kawo nikech ranyisi mowacho gi to wacho ni nyathine nitiere godo te okang' mane ma di advice kata ma di ng'adne rieko mondo mi okaw. Kano tere Homa Bay, ing'eni seche moko bet matek pimo kok iyudo history no maler. To ka nyathini pod nigi ranyisi ni ndalo gi te, to osedhi motere Homa Bay, osepime, owach ni ok en asma, to ken tuo mosebet e muda mabor, to oneno ka onge pogruok, nyathi pod endelea bet matuo, anyalo recommend ni kanyalre to kel nyathi kuom daktari mar nyithindo mondo daktari orang nyathi ong'e ni shida nyalo bet ni en ang'o kabisa, to kaber to nyalo biro nyaka gi kipimo ne mosepimne go mondo wang'e ni wachako kanye to wapango thieth ka wadhi e yo mane. Erokamano ahinya kendo mano apani en ote maber. Apano kawo okang' machielo mondo mi oyud kaka inyalo kony nyathi. Ni wantiere yore mag thieth Dr. Masi, pimo no kata ni ka en bacterial infection, antibiotics moriere. Kapo nono ni en viral to nitiere kaka ibiro konye del mondo mi odil kod chandruok manyalo bedo ni omako del kuonde mopogore opogore. Daktari ponono ni ng'ato dwani mondo mi ogeng' kik ochop kama nyalo game tuo modwani mondo mi omuony antibiotics, samoro ndalo 7, samoro ol gi muonyo yath kod gik ma kamago. Tuoche mag korgi wanyalo geng'o gi nang'o? Koro ka wawuoye wach geng'o to wadok chien kaka ne wawacho ni tuoche gi wuotho. Ne wawacho ni tuoche gi wuotho ni ng'ato fuolo kata dire ya e muya, tiyo muya no emi be iyweyo, kata ng'ato we kute gi kamoro tibe imulo tikori kete dendi nikech imulo wang'i kata imulo umi. Koro magi e yorego maka wadwa kingo tuoni, to magi e yorego ma warango. Mano ng'iso di wawacho ni kila ng'ato ka ng'ato waluok lwetewa maler gi pi gi sabun, nikech ikia ni kumimulo ang'o kute mage ma ng'ato we kanyo. Mar ariyo en ni kanyalre to watem mondo kik wamul wang'wa kata umwa, nikech kamane kaka warwako kutegi e dendwa kane waonge kodgi. Mar adek wanyalo wacho ni jogo duto te ma samoro in gi ranyisi mag tuoche gi, kanyalre tinyalo rwako mask mondo kaber to at least protect jogo te manitie e environment ni. Moro kendo ma wanyalo tiyogo en ni sani nitie chanjo makonyo duoko ger mar tuoche gi piny, kata duoko nitie ji moko manyalo yudo tuoche gi dalo kata 5-6 e higa. Kiyudo chanjo nyalo duoko number of times miyudo gini. Chanjo ni iluongo ni flu vaccine, nikech ne wawacho kuom viruses ka ni achiel kuom gi en influenza. To koro ka wawuoye wach chanjo, gimomiyo chanjo nyalo konyo ng'ato en ni sama wawacho wach chanjo to wawacho ni virus cha, in this instance mano koro influenza cha, ikawo influenza no ma buol to influenza no ema koro los tichuoyi, nikech en kudni ma buol ok obi miyi tuo, lakini dendi to bro fwenyo ni kae nitie gima mbanga modonje. Sama dendi ofwenyo mano, dendi dwa loso antibodies mondo tem kedo gi gini. Mang'iso ni koro in chieng' moro mbele ka kidhi iyudo kute gi, to dong'ino ka in dendi noseloso antibodies, mang'iso ni dendi ok chak from zero. Dendi kedo gi gini mapiyo ahinya nikech dendi oseng'eyo ni gini chal kama. To kata ka waketo thenge flu vaccine, iyudo ni Kenya waka wan mbele matin nikech iyudo ni nitie vaccination schedule moro mar nyithindo cha.
kanyo iyudo ka nitiere kute mang'eny makelo tuoche mag korgi mabedo covered e vaccination schedule marwa mar nyithindo sama nyithindo tindo chande. Aneno ka wantiere kod Christine e line. Hello Christine, penj laktar. Hello. Machiegni Christine. An Christine kawuok e dala mar Koru e Kisumu County. Machiegni. Koro osebedo ka chanda to nadhi osiptal kotim x-ray to wachna ni pneumonia. Alafu yedhe mane gichuoya nokokonya. Koro nachaka extend adhi osiptal machielo. To nyocha gipima to giyudo ni nitiere some bacteria in the lower lungs. Oketo changes. Koro nyocha giora ni adhi atim test mar HRCT. Koro ema penjo daktari ni mano to nyalo bedo ang'o. Ka yueyo tawinjo ka kora lit gi toka malet chakre malo nyaka piny. Dr. Masi? Inyalo duona penjo no. Daktari, iwinjo penjo ma ne nitiere ma Pamela nitiere go? Oka winje maber, inyalo nuona matin. Ne osebedo ka nitiere kod chandruoge mag tuo mag kor, no mokwongo nochichni onyalo bedo kod pneumonia, nochwoe sindane nomiye yedhe to ok owinjo kokonye. Koro nonyise ni mondo mi odhi e osiptal machielo mondo mi odhi otim tests mamoko. Openjo ni debed ang'o ma nyalo miyo ichwale e osiptal machielo kod tests ma koro ikwaye ni mondo mi odhi otimgi. Okay. Ka ne en gi pneumonia, mar adier ni ne en pneumonia, to nomiye yadhe kata mag sindan kata antibiotics to nokorumo. Pod inyalo ing'e ni wacho ni nitie gimoro miluonga ni treatment failure seche moko. Koro inyalo yudo ka nitie ng'at ma omiye yath to yadhno ok otiyo. Emomiyo antibiotics nitie mopogore opogore. Nitie option mar wilo ne yath. Kowil yath to pod mano ok konye. Mangiso ni koro ber kichako tim further investigation mondo wane ni nyalo bet ni ang'o madhi mbele ka. To kowacho ni pneumonia ni ing'e ni mano koro wawuoye kor mapiny. Kor mapiny kacha nitie further assessment ma inyalo chako kata mana gi gima luongo ni x-ray. Mondo x-ray otang ni kor ng'ani ang'a dhi mbele ka. Mondo koro ine maber, ine ka nitie gima samoro no kinyali yudo kiwinjo kor ng'ato gi stethoscope cha. Daktari daher mondo mi pimna ni ponono ni ng'ato bedo kod tuoche odundu mag muya kata tuoche mag kor to kothiedhe ei nus dakika kata ei dakika achiel. Complications nyalo bedo mage ka ponono ni ok othiedhe obeda beda kode otemo thiedhe nyadala. Complications kata chandruok nyalo bedo ang'o? Koro complications moko ne waseluongo kuom nyithindo nyalo yudo liet madhi malo ma ng'ato riere to waseneno shida manyalo biro gi rieruok. Nyalo wuotho madhi e ite maketh it nyathi, iyudo ka it nyathi koro chwer. Moro kendo nikech wawacho ni tuoche gi oriwo nyaka kunde maluongo ni sinuses ka. Mano nyiso ni tuoche gi nyalo dhi nyaka e brain mar ng'ato miyud tuo maluongo ni meningitis kande. Tuo ni nyalo lor nyaka piny, koro wawuoge kor mamalo, wayud ni koro wan gi tuo mar kor mapiny. Mago e moko minyalo yudo ka complications ng'eng'ne. Ero kama na nyanen ko tere kod simu moro ka oriyore mokalo to sata neno kodhi mang'eny. Hello penj laktar? Hello, iriyo maber? Ariyo maber mami, mit mana in. Ariyo maber, iluonga ni Tasha. Machiegni? An gi shida mar chakoyo ng'ich to duonda rama. And then danda ila. So uma golo pi kabisa. And then ita bende ila seche go wanga berama. Wow. Mago gin chandruok mang'eny daktari dichiel. Adiere makoyo ng'ich kaka koro samoro koth nyocha chweni. Iwinjo chandruok ma nitiere godo dande ile, ite rame, wenge ne ume chwer. Debe ni en ang'o matime to bedo specific wacho ni diere makoyo ng'ich. Koro jogo miyudo ka giyudo ranyisi machal kaka moko mane wasepimo e tuoche mag koyo mag kor mamalo gi kasi mer nyaka gi samoro dende ile gi wang'e ile, mano ng'at ma nyalo bet ni en gi shida mag allergies. Ting'e ni allergies opogore opogore. Ng'ato nyalo bet ni en gi allergy mar koyo, ng'ato nyalo bet ni en gi allergy mar buru, ng'ato nyalo kata bet ni en gi allergy mar chiemo kata mana mar harufu moko ma strong. To allergy depend ni in gi allergy mar kanye. Ka allergy no nyalo miyo iyudo wang' machwer, mano nyiso ni koro en gi allergic conjunctivitis, mano wang'i.
inyalo yudo ni koro ume machwerri mana allergic rhinitis dikecho koro allergy no ne umi kidhi kamano mane pien no mana allergy atopic dermatitis koro ngiso ni nyako ni en gi shida mar allergy to allergy ne en koyo to ka wacho wach allergy ng'enyne en ni koro imiyi mana yath mar temo support ger Erokamano ahinya ni wang'iyo tuoche mag kor kata tuoche odundu mag muya. Wantiere kod Dr. Masi ni watudore kod achiel kachiel ka entiere studio wa ma Kisumu. Daktari aneno ka thuolo omaya wang'a mokalo. Ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi, daher mondo mi nyisa ni inyalo yudi kanye, ka ponono inyalo miwa namba mar simu kod wach mogik ma inyalo miwa kotudore kod chenro wa makawuono. Ngat madwa yuda physically inyalo yuda AAR e clinic Manyien moyaw United Mall formerly known as Tusky. Wantie first floor wing B. Ko kidwa biro physically tinalo yuanwa tol e namba 079 annuoyo kendo 079 kanye minyalo yudae mondo aduok penjo nite mok wanyal duoko kawuono. Wach mogik manyalo miyo ji kawuono en ni wawacho ni ngima en mwandu to wawacho ni in gi michamo. Chiemo michamo cha e dendi, chiemo michamo cha e kinga ni mar del. To waserango moyudo ni tuoche te kata ma wawuoye kawuono gi kinga ni nyalo konyi kendo nyalo teri mabor. Erokamano nya Dr. Masi amor mar bedo kodi. Ageno ni odiochieng' machielo kendo oboluongi e penj laktar iboduogo wago mbaka. Abro duogo. Erokamano ahinya mano e Dr. Masi ni watudore kod achiel kachiel ka owuok e boma ma Kisumu kendo iwinjo kaka oleronwa, iwinjo kaka owuoyo kodwa. En ga chenro ma wakonyore mang'eny mokalo. To wach maduong' ni ka ponono ni intiere kod rateke motegno mag del to nitiere tuoche ma dedi biro gore godo kendgi. Napenje ni rateke gero nang'o, kaka chiemo ichamo ang'o, chiembi nyakine ikete alode, ikete olembe, ikete kidienje mopogore opogore mag chiemo makare. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano jahera mar chenro mar penj laktar. Ageno noloko ngimani ne jogo picha mawa, ne director wa Filipo Chieng, ne producer wa Papecho Koth, ka in kod jahera mar chenro ni erokamano. Orituru masani nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nyakwarane ni kanye kuom higni 15. In nidaga gi ng'a kuom higni go te? Wito nyakoni ka pod tin to ne en kende. To bang'e ane mana kwanye tasebedo karite maber. Ing'eni Tina oheri ahinya. To ane osetimo nyaka nyasi mar ng'eruok. To an ok ahero Tina kata matin. Mae en Tina gi Samar. Donge gin gichiegni riwo arus. Koro in adwa ni keth arus ma gin gidwa timo. Tina oheri ahinya.
ahinya. To wane osetimo nyaka nyasi mar nyieruok. To an ok ahero Tina kata matin.